Dak makapuothe Kisumu Central ywak ni karabed ni serikal ma kaunti no nyocha ogolo singo mar yawo aora ma Nyamasaria mosebedo ka kelo midhiero mar ohula mosedaro oganda mathoth to nyaka sani onge gima osetimore manyalo konyo geng'o masira ma kamano. Jodak go medo ywak ne tend kaunti ma Kisumu mondo wuog oko piyo kaka nyalre mar konyogi ka bende gikwayo serikal mondo chiwnegi kony mar kaka ginyalo dak e kuonde jot kaka Nanga Primary magisebedo e chakre ne gidare miechgi. Matimore sama jokor lwasi to medo yango ni koth maburore pod biro medo dhi nyime chwe e pacho kae. Nyamasaria ne mainyo akech wasetemo kaka dhano jolwedo watemo wuok kendo magolo to ok nyalre. Kisumu Central ka sida mangu MCA marwa James Were gi mbunge marwa Joshua Uron tich mane Kisumu Central ka othin akanya kaka tuoro en achakre ka to elam nyaka go tongi Rosabuyu kocha taka elam nyaka go tongi Sakil kujo sida tich mane ka en sakani pigni kede tich mane Kisumu Central ka ginyalo tieko nwa tijno to wadoka walo sasa tiore wacha kwa pure iye ka nyuta city manager biro ka ni kelo ji contractor biro nyaka sani pok waneno contractor. Koro tinga no dhi owe kanyo marach to kano we marach to koro e hinyruok ma pigni e koro inyo wago kar kae ndima koro pigni obiro nwa nyaka e mier koni. Then wawinjo wach moro ne giwacho ne giseloso kanyo kata kidhi sani jolwedo ema nyocha loso kanyo mabe ok nyal gisechandore ndi yiende osetong' ndi gundni osetiyo kanyo mag simiti mwakete lo to wadinogo mondo daikno bi e level mane tingo kete mamano giwacho ne gisetimo to jolwede mane timo mano. Ng'ato ae ode pi oumo ne ot puothe monyang'wede alot pi oumo odhi otiyo kanyo oduogo nindo kech kata kamo ninde onge to sirikal wacho ne oseloso daikno koro bi mondo ng'iya nene to daikno nolose koso nokolose. Dakika na paga boro bang' saa 7 mar odiechieng' chenro en migago hero kamano